Kaunti Manyeri. Gavana mar Kaunti Manyeri Kahiga oyango ni gisechako ndiko e tich jothieth maromo 170 e kaunti no. Kahiga okoni nyaka sani kwan lakteche manitie kaunti no koromo kendo ni duol ma ochung'ne ndiko jotich e kaunti dhi nyime nono joma ne oro kwayo motelo ne puodhogi. Jatelo no wacho magi e boma Manyeri kinde mane osidho gedo mar od konyruok mar mine ma dhi muonyo omenda maromo $112. Okoni lalruok kata kaluwore gi winjruok ma kanyakla mane gitimo gi tend jothieth e kaunti no, giseketo chenro mar neno ni joma mine oyudo kuonde mag konyruok malong'o kendo gitimo ma e kor gwenge mopogore opogore e ute thieth ma yudore kono. Partnership between ourselves, the county government, and the Japanese Organization for International Cooperation in Family Planning, Jochiw, whose memorandum of understanding was signed in March 2022. This project will run between March 2022 and January 2024. So it's a 2-year project, and the total cost of this project will be $112,695,621. The maternity will host a 35-bed capacity, antenatal and postnatal wards, and in this regard and upon completion of this maternity unit, my government commits to providing the requisite staffing and medical supplies to guarantee optimal operationalization and uninterrupted service